Kelima Yolando Maero. Abuela wechera mami awuothe bunge. Kelima Yolando Maero. Osipna wechera mami adonjo game. Hakuni Yolando mageno. Oh, my baby. Miawa wili. Hakuni mapenzi. Miawa wili. Jamani mapenzi. Miawa wili. Hey. Ogwela wechera mami aneno mato. Kelima Yolando Maero. Abuela wechera maboka chamane. Kelima Yolando mageno. Usipna wechera mami awuotho kama. Kelima Yolando Maero. Maero. Abuela wechera mapingo tueane. Kelima Yolando mageno. Mageno. Oh, Kelima penzi. Oh, mapenzi. Miawa wili. Hakuni mapenzi. Miawa wili. Jamani mapenzi. Miawa wili. Ah, atitu kafaya. Felix Munyaboro. Ogwela wechera mami oya nyaga nyuala. Kelima Yolando mageno. MC Ajomeja rafiki. Ogwela wechera mamudo lilne oko. Hakuni Yolando mageno. Umari Nash de Parody Cartel. Aworo wechera makoto goyane. Kelima Yolando mageno. Ojuang jaoma be sipna. Oh, Kelima penzi. Oh, mapenzi. Miawa wili. Hakuni mapenzi. Miawa wili. Jamani mapenzi. Miawa wili. La mepo mapenzi. Miawa wili. Hakuni mapenzi. Miawa wili. Lando, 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 hayai. Hey, alla me kuda hero. Me kaje. Hey. Komino moli keli chogo, kudo wila wa mole gendo. Vincent Osies, Felix Nyamburi, Hilungo wendo tudinya joge menyati maero mokao paro. Lungo wendo tudinya gishele tudinyan maere mokao paro. Alusiket manager. Hilungo wendo tudinya gami luk jogo ere mokao paro. Ojo de sirikal. Chachoro mojinga deri dala yo mayo pinyo mabe. Chachoro mojinga deri dala yo kutwondo yo pinyo mabe. Min Jacqueline Nyara Bandu Kimilili Pacho Hakuni Moshe Mama Geshima Jari Moshe Baba Geshima Ni mami moso wete geshima
Jairi mose nyimine gesima. Ni mama mose de gesima. Jairi mose kwere gesima. Huyo mapin mamere nwaba ekodi kwa makolwetu. Malando pin mamere nwaba ekodi kwa makolwetu. Ike kachola yako kwanyo. Tokatare jingege nwa chamu kanyo yo mama. Jangi maloto deke nwa chamu kanyo yo mama. Victor Msafi, Kenya. Jangi makata luru nwa chamu mwalo yo mama. Jaira kese choro monyaba kodi mama. Jaira wachop mishori wa ibe water bus. Jaira wachop mishori wa ibe water bus. Hakoni feyo chopo nwa ibe kodi yuru molima. Machogo waridore wachome mbita muhalu. Akoni waridore wachome mbita rosinga. Ele biji rosinga piny mabere to kiyoro moli dongingeyo. Haya enya joge menwa wuotho godo mama. Anya soba. Haya enya joge menwa wuotho godo mama. Nyamin Dev. Jaira nosungo era gichogo. Hanyare chali mama. Hachibela Nyasakwa. Akoni nosungo era gichogo. Hanyare chali mama. Hanile Alameko Baba Letara. Hey, how would I have? Wogwele ui koromo kilo nyumo nyako moe. Ui koromo dongo nyumo nyako moe. Endo tutinya joge mukila kosango. Kanyomo endo tutinya joge mukara kosango. Hakuni nyako koromo dongo tedu ni wui mogen. Jangi manya joge mukute do ila kare kosango. Apenyo nya joge mukite do yo makare kosango. Hakuni nyako koromo dongo tedu ni wui moe. Hakuni nyako koromo dongo tedu ni wui moe. Tungo tedu ni wui moe. Amo ero keli. Yupna ero gichunya. Ero gichunya. Yupna. Professor Vin Udhiambo. Yarawila. Kianda kanyo. Hakuni era kende madakwai. Nyamamba yini ya. Yupna era kende madakwai ma. Nyamamba yini ya. Oh yes. Awuduwila. Sikia hiyo. Ongwela yona banjuma wuduwila chogo ya Hakuna churu gibeno minu molikacho. Omora churu gibanja wudu yo mapinyi mabo. Kawuni lungo wendo ni yoru moli inkanye mama. Hakuni penjo wendo ni yoru ken. Hakuni lungo wendo ni yoru moli. Himi aparu chile kwa chako lavinya dundo ya Hakuna paru chile kwa chako lavinya dundo. Ni era mani mitu majiduto negomboga. Ni era none mitu majiduto negombo. Ya era natiro dala niyo yo mapinyi mabo. Malando natiro dala niyo yo mapinyi mabo. Hakuni
Hakoni mamu yego nyathi maber toromoda. Jangi mawuono yego nyathi maber toromoda. Hakono weto yego nyathi maber toromoda. Hakoni deo yego nyathi maber toromoda. Hakoni kwero yego nyathi maber toromoda. Enango Where must you? Ogwela gima fwenyo mino moli. Ni gima fwenyo wudo wela. Hakoni gima fwenyo mino moli. Ni gima fwenyo wudo wela. Hadiera era mitu nyathigi ken kichahakoga. Hakoni era mitu nyathigi moli kichahakoga. Maera gima litu mawudo wela korumo. Ni era gima litu nyathigi ken korumo. Eshikia hiyo. Mama jutindi we na chimo kenda nango. Jaera tindi we na nindo kenda kama. Usip na tindi we na bayo kenda nango. Masuna kaya niga jaber tu mongato. Suna kaya niga jaber tu mongato ga. Koni nindo nge jaber to chamongima. Ogwela nindo nge jaber to chamongima. Hakoni paro dera jaber to mongato. Litrina yudu morika choga manyiga. Era manyo gudi hambo keli. Na manyo kanyiro riet. Yangi manyo gudi hambo lele. Pijo manyo kanyiro riet. Mama winjo penjo. Hionge. Baba winjo penjo ga. Hionge. Ba winjo penjo. Hionge. Mina winjo penjo. Hionge. Oweta winjo penjo. Hionge. Enango. Yeah. Ala me kudaro. Ay. Emasio feneke. Aldeb engineer. Achurugi banju mawuro wila Churugi bene nyaptigi karo. Kevin Ogena the bulldozer. Ogwela dengo gibanjo kama enango. Victor Msafi Kenya. Hakuna dengo gibene kama ena. Nick Nyakwarundie. Kawuni manyo ng'iyo tutiyoro mondima. Hakoni penjo ng'iyo tutiyoro mondi. Soja uda eronyato. Jaheri penjo ng'iyo tutiyoro ga. Edwin okumu uda wase. Haparo chiene kisingo na era mama. Pare chiene kisingo na era mama. Singo na era kama mano bedo. Singo na era kababa no bedo mos. Singo na era kuete no bedo mos. Singo na era kusipe no bedo mos. Kono jabanju kilo kanaringiga. Kevin Manyala wudu genya. Kono jabanju kilo kanaringi. Slay would say me. Kono jabanju kilo kan. Mirijal adiambo. Makata jogi sema. Ma jogi sema go. Ne jogi sema. Ne jogi sema kodi. Ma jogi woyo. Ne jogi woyo mali. Ma jogi woyo. Ne jogi woyo. Ogwela jogi woyo kilo kanaringiga. Hakoni jogi woyo kilo kanaweiga. Ushimna jogi woyo kilo kanaweiga. Hapenjo nango maraj muketo ngiyo mama. Hango maraj muketo ngiyo oh. Jaera matindi we hachimu kenda nana. Esali wood nyar kamanga. Matindi we hanindo kenda kama. Atitu wood kusoko.
nitindi wea bayo kenda mangi moyuma chingi wagange giro fuja chingi wagange ma yo mondo nyakwara watu hakoni giro yuma chingi wagange nyamu ayajo yoma hakoni ngamiringo chingi gombo bange bangami weho chingi gombo bange Yako merengo chingi gombo bange Dichwo merengo chingi gombo bange Akoni ngame jaro chingi gombo bange Ushib na ngame jaro chingi gombo bange Akoni dichwo merengo chingi gombo bange Oh Hey Yesikia yo Mekudaro nyando Afelunya boro Chingi gombaga Chingi gombaga Nyadundu chingi gombaga Chingi gombaga Ramanya chingi gombaga Chingi gombaga Hakoni chingi gombaga Chingi gombaga Rabudu chingi go Chingi gombaga Yangi mayuru mundi ni wuda gera ni ero jobanjo Yura kani ni wuda gera ni ero jobanjo Kare ero mwanduma ingongi mana lituna Ero mwanduma ingongi mana lituna Jare ero mwanduma ingongi mana lituna Akoni ero mwanduma ingongi mana lituna Ero jogari ma ingongi mana Chingi gomba Chingi gomba ga Nyadulu chingi gomba Chingi gomba ga Hakoni chingi gomba Chingi gomba ga Oela chingi gomba Chingi gomba ga Rabudu chingi gomba Chingi gomba ga Chogo ngato no chwanyo chunyi Nito mwani kori igone mapado ni chemboro no gombi Mera seche moko nyalo bedo machalo kama. Gimane marach saidi maero setimonida chogo. Hera. Hera setimona gik maricho mang'eny. Achiel makiparo to iwinjo ka pi wang'ie makoro dwa mol. Hera gima setimona mawinjo kaka litna. Yes. Yani dhi geno ng'ato miketo machiegni mitero dala minyiso jonyuol. Bang'e to disappointi. En gimoro malit sana. Yeah. Pole sana. Yeah. Koro wadwa ni team introduction nenyi koro mugajua mabene koka neno Kelly Chogo ngamatiyo matek uwe mabene nigi sauti mamoro ganda ingiso ni luongi ni ngawaya e gwenge mage eka koro watwaka ne matin sigandi mar industry mar jawa kaendi Ani luonga ni Calvins Maganda mano nyinga mar ID ma sirikal ong'eyo nyinga mar thum en Kelly Chogo Jarawila ajawo yoma kokiri ago thum donge. Yes. Yeah. Iwache ma brief but anyway. Wachigre nya Kelly Chogo moro nya koda tich maber mabene iniwoni timo. Lakini ngato nyalo penjore ni mana machuo kinyalo nyiso ama in summary kaka iniwoni donje e industry ndi mano marajawa ngo mano inspire yi to mani kuongo werni kuongo gi pado mane to nyaka sani endi industry teri nade. Mana donje industry no mora ndiyo nikech en gima timo ne en gima nan gi kipaji no nagombo mar mondo atime kana yudo chance mar time anyalo time mambe kama antie ta feel ni gina en gimoro maber ma kata ka ng'ato winjo to embe yani o feel yani en gimoro ma I feel atime nikech en juogi moluwa yeah. Kelly Chogo nyochi lal no matin ka mame chaka manyi ni lal kidhi kure ok na lal marach wacho niya seche michako ng'wech kichako ng'wech teneno ka ng'wech kiringo tibed kata namba boto tidok chien idok idhiye kendo e training mar mondo ilan gino maber iwinjo koro ka waduogo kendo gi pattern machie koro ne pod wan mane school but ok walal mana ni wetum bwana
Tuko kanyalo kwa yote kama. Otherwise uko sawa? Niko sawa kabisa, nashukuru Mungu. Okay. Yeah. Sani ni best Kanye? Sana based in Nairobi. Nairobi waka. Dala okide. Dala obro de. Okay. Kanya sayo pango. Okay. Gimora more timo gi time ne donge. Yeah. Anyway, iga mar 2024 dhi karumo odong mana odiochieng' makiny kawuono en tarik 30. Odong mana 31st to watieko iga. Iga mar 2024 en ang'o mani timo minyalo ng'iyo chien miwach ni natemo ndika kaka chogo jarawila. Iga mar 2024 en iga maber kabisa kendo en iga mamore gi korka kore nikech mae iga matime video ariyo malure. Atimo mapenzi koda aheri mama. En progress maduong' kabisa. Okay. Mano to dir, mano is golo video ken gima yot. Video achiel kende kao pesa mang'eny gi time. En pesa gi time. Then en gimoro mar mondi pange nikech gimigole video en gimoro ma kata imbe kibet piny tifile. To kama inyalo wacho ni in kaka Kelly Chogo ni kier. King'iyo tiwacho ni kanyo to natemo to nokanyalo. To 2025 ni adhi temo kendo. Ni kier kanye. Kama na kiere. Nan gi mpango mar launching album this year December. But kalure gi 1, 2, 3 gi mpango ma ng'ato nyalo pango to bare. Ochunowa mar mondo wachore nyaka dwe mar 4 next year. Mana kiere. Kier to ken luar, wacho kamano ni kier ken luar. Pod inyalo chung. Kise kier matin ti chung tegno kendo idoke pap donge. Bas Kelly sani king'iyo higa mar 2024 jowajawa otiyo matek sana kabisa. To king'iyo thothgi timo gik madongo sana higa ni endi kabisa. Moko be ogero brand margi kaka jothumbe, kaka individual musicians. In kaka Kelly Chogo in gi plan mane mar gero brand mari higa 2025 ma ng'ato sama ng'iyo list mar jowajawa to neno ni Kelly Chogo be ni iye kanyo. Gima kelo mano mokwongo en kigolo thum continuously. Igolo kaka wagolo aheri mama karomo Januar. Wapango mar mondo kendo wadog wamed gi video moro. Iwinjo koro mane gimomiyo nalal chien mar mondo akwong atimra nade arekod gigi gibede studio maka wabet piny gi management gi team marwa to wayiero ni wagol thumni. Koro dwe mar 4 twatim launching. Koro nitie kaka wapango ng'wech design moro. Nadhi omonefua. Mano ber sana. Okay. In the meantime, Kelly Chogo, waneno ka video ni mucho mamit maratari, mano tukindo poch gi pak, lakini kopo record album mabe ni niwo nidwa mojo 2025 nyasaye ko medo miyo wangima. Ang'o kendo mipango mopogore nikech sana wachore ni pauni endi marajawa. Tunes udwaro bedo masem. Wachore nitie kaka similarities ng'eny kacha chande. Akeni panga ng'oko pog record album mabende iwo ni dwaro launch mano 2025. Mabende idwa moro godo fans gi mar mono mi Kelly Chogo ni endi. Kopogre kuma entiere sani. Wayude malo kucho. Gima pango mane wasawacho album duto te wawe ni Nyasaye. Adhi timo album kaka timo video ni okang'eno nyalo chopa kama chopeni kawuono kama okang'eno nyalo chopo ka manyiso ni kendo kwa medo kenda gi moral mwatime gono aparo nitie kumoro mwanyalo chope makata fans wa nyalo rwakowa maber mowinjore kako nego bedni girwakowa. Na majiwiga kabisa industry ni endi mano marajawa. Ng'at majiwa mokwongo an gi jadek. Mokwongo en mama monyuola jiwa kabisa. Minot madak go jiwa kabisa. Management mara jiwa kabisa. Fans duto te jiwa. Wadoni wadiwa yue mana matin leni. Nano ka penjo pod ng'eny. Pod wan gi time. Wan gi Kelly kaidi. Ano kali ni gipenjo moroma ile sana. To mana kwa dugo nyakoro mga jong medikete mara mogiti. Wantigi Kelly Chogo jarawila. Jango mamar ajawa. Medikete mana kanyo kikiwogi.
Lando nyathi Josia era yuro keno mundi ine yor moni maro ukiuru bondo punda doko mbekni ine na kiruru gana ikele ongula mungudo wila mamunya lwala haira masani min moli chogonga mawacha dira to yudo ta handira kinono ero min moli chogonga mawacha dira to yudo ta Mose konyako heri nono era monde ke mumanga mawacha dira to yudo ta ade finjenia ani nono ero min moli chogonga mawacha dira ne yudo ta kenena krisa gwez osib na ruto kudigi nyara dak to dak ere gadiera ni baba ruto kudigi ngeti to dak lure gadiera roki wuro yam apenjo ruto kudigi ngeti to dak lure gadiera onyandu wuro yam ine bonza nimba maruto kelo nimbasi to dakirite gadiera ni vende ruto kelo ni chunyi to dakire gadiera Johnny Black Soba Musna Ken Pogba Ushif na nyaje sema maruto keli kaka nyaje duongo maruto keli kaka nyaje sema maruto keli kaka maruto keli mundi kwena chunya ni ruto keli mundi kwena chunya nyase ruto keli mundi lok na nyinga ruto keli mundi lok na nyinga Usib na ruto keli mundi geng na yanyi Katitu kafaya Ruto keli mundi geng na enje Felu unya goro Nyasiaya ruto keli mundi geng na chaya Alando ruto keli mundi lok nyenga Kasukurafu unya chula Inyagi lusema Ni mama erogi chunya Yadunda eri mama Nena DJ Smollett Yadunda nyagi kele no more Ni mama erogi chunya Yadunda eri mama Evans Kenya Nyashaya luri chuo momora Ni mama erogi chunya Yadunda eri mama Ramanus Dadis Wilo bende rwako momora Ni mama erogi chunya Yadunda eri mama Oguta uda pio nyoro Kenena Joji Designer Twango Ya era nyanjo siasa misungu nyiri wesungi bebina Lando nyanjo siasa mipako munu ya paki bebina Apasi Fiberman Yangi manyanjo siasa mitwango rinda wetwangi bebina Utis jakanam Unya seme Alando nyanjo siasa midendo nyiri wedendi bebina Usib na nyanjo sema mirito nyiri weariti yora Yangi manyanjo sema miele chopo no miele kodi kwa makono Yaera nyanjo dungu mama bayo chopo no ba kodi pamoja Usib na nyanjo sema manyombo chopo na nyuomi yorkaro
Kanyagwala Hande nyumo lendi uruwina chuku ya solo sipenoko Belinda Auma Okech Achoka nyakwaro vieru wisiru Uko anyumo maero Nyakasaga Kido jauga na wisiru Uko anyumo mageno Nena DJ Stone Kani engineer Woodkindu Uko anyumo maero Freddy engineer Sipna Uko anyumo maero Nyaguso fisa janya bondo Uko anyumo maero Belinda Auma Okech Hakuni nyajo suba muinja kalungu Kapina ero gichunya Hachibela Nyakindu Doctor Yangima nyajo suba muinja kadhiano Rila tino tageno lana Teri chocolate nyangia Hakuni nyajo suba muinja kadhiano Hadhialo ngete na mama Ombewa Udeyama Kawuno ero momo na momi na moli DJ VC ero momo na majarawil Ni ero momo na mkeli chogo Rashid Kulu Sojo Sip Nani Obala Elias Mimoso na Collins Oguna MC Jafuambo Felix Nyamburi Kalungu Kurila Tino Tageno Landa Apasi Fiberman Yangima Yuru Mulimu Yakasumbo Nyapina Ero Giju Nyalanda Aweko on the beats Nituti Yuru Ken Mutu Agila Holika KDF Nilando Yuru Galu Mutu Agila Nandeyo Kwaya gimulo Kuko anyumo wendo DJ Nabu Biwinja babu Ani asipo mamanya Yesu Kugonye nabia Ani otino ura maduda Kugonye nabia Awoldola Awuroe Ani kena unkanyi Kuko anyumo wendo Lucy Atieno Usip na joma dongo koyorobu Kuko anyumo wendo David Udogo Udogondo Aba
Okop makola susiepa unukanya kuko anyumo wendo DJ Stone Kenya Mutinde makamolo unkanya kuko anyumo wendo Woodchi Walimu Yangi manyajo suba masungo gela Tutijo kutuma yuroga Ukinyo dokta Hani lando ya masungo gerana Winnie Olo Miriam Wapi DK Serikal Mr. H Joseph Owino Zaki Wujo Imboja kwa Hani Jama Dongo Koywaro Kukawa Nyomo Wendo MC Omari Nas Halili Dr. Mama Kogoloda Kukawa Nyomo Wendo MC Japet Usip Natoni Ndiye Mawuru Kinyo Kukawa Nyomo Wendo MC Onjiri Nyaluo TV Ni Mama Chunya Gombo Yuru Moli Chogo Ni Bede Mikaina Joy Toto Yangi Machunya Gombo Yuru Karo Yo Nirita Nyakagiko Alan Bumba ex soja Uda Ero Nyandu Imuso na Samurude Sudan Mawuda Sembo Babu Eriko Uda Uyoma Calvins Ogenya Oche Magombe Osindovich Kanyo Bebe Kwaya Gimul Natiri Talawa Yoma Mwalo Hani Kurgi Keli Majaromba Hakoni Mama wa Kanojuan Hano Tinu Wura Kanojuan Yangi Makato Gale Kanojuan Hakoni Kena Kanojuan Hana Kwayo Vivini Vede Mama Hey Kelly when Mamit Saidi Kwanza duonde mondi Duonde Kelly chogo kaindi. In the meantime, Kelly, awinjo kiwecho makanyo yendo ni samani duoko park, kendo ni mioji, actually ni pamonegi, awinjo kilongo management mari. Iwacho gani mono ngato chop malo kuchochonde, nyaka bede ni ngat moro, itiyo kod GRE adek kachacha, kunya tiyo kaka ngata chiel. Niswa ni winjro kindi gi manager ni chal nade. Nikecho se winjo kumakoro instances ma Oyo skocho pokor ka performance to manager madhi manyo kumiti mango kumigoche moko bende lal gi pesa Maso ni in kaka jangolo mabende di perform pesa moko ok chopni agreement mani mabende intie godo gi management mara mokongo bas dano to en kamano lakini en adana wuok kuome en ngat moro mwawinjre go en ngat mwachako go piny kwade manyiso ni wan gi plan tik mwadwa ni wachope yani ok wachako ok en ngat moro ma dwa wach no yuda kate korio ngeni ngat mo yudi korio emenya wacho ni enyewe anto ayak maya katemra na ade but bwana ni wachako go piny ene mupuonja tich mar lwedo mar panel beating jua kali atiyo kode ka seche moko embo supporta gi finance yor thum watim gima kama wang'ado rieko wan pamoja gi sani wach pesa ng'ini pesa to en jachien but pesa ok nyal poga ko pesa ok nyal poga ko awinjo kaka iwacho ni pesa to jachien lakini ok nyal poga kode daro ber madhano lakini pesa to kane kanyalo poga kode nikech kuma owuok mabor debed ni en pesa to seche moko pesa doserumo lakini kikinda gi jip gi paro ma wan go gi gima wagombo wana kodeka ere kaka inyalo jiwo rowere mabende nitiere koda talanta kata mana were mopogore lakini koro gikia ni gichak kure nikech thoth ji paroga ni oada mondo ichope wang' jowi nyalo bedo ni ing'eri gi kolo ing'eri gi len kok kamano to nyaka igol gumo wachacha e lela ere kaka inyalo jiwe gima dwa na wache mokwongo jakuo ing'e kokwelo
jathum ing'e kogolo thum. Ng'ata ng'ata ing'e gi gimotimo. Koro we wacho ni an jathum Kolo adwa ni konye. Kolo ok bi konyi. Nikech embo Kolo be manyo kony ma kor ka kor. Iwinjo. Tiji mang' itimo maler. Emang' ne mi Kolo gochni manyise ni Kelly bi kama adwa ni mondo idhi kanye. Idhi wateri interview. Kata an ok nang'e anyalo biro interview. Lakini tich matiyo nomoro Kolo to semoro ji achiel ariyo adek ma Kolo neno ni Kelly en ng'at ma tiyo, yani en serious gi gimotimo. Wamed pushe mar mondo osud mbele. Koro ng'ata mane piny ka, nikech ang'e ni ji to ni piny, kata ambe ni podan piny ya. Ka in piny ka, timatima gimoro gi chunyi te. Seche misetimo gimoro gi chunyi te, piny biro yieri kendi. Piny ok inyal nyiewo. Kelly apani en penjo ma ogik to ioro ote mag Happy New Year. Kosentie moro mo yima penjo lino. Okay. Nyocha ineno ka thumbe wakau example mar Prince Inda kagolo adek ama tatu bora. To akeni in be gi chenro mar chenjo tune mari kata sound mari mar thum nikech adira ohangla nochako mabor. Kendo cha opogore osebedo kodhi kolokore. Kata gima inotimo na kata jigoko koto the truth is ohangla oken kuma nochako. Donge. That is not the original sound. Ini paro ni be ingi chendo mar loke kose podi bro donga kanyo matin. Gisani kiwinjo thumbe na thum chalo kaka ochalo gimimede sukari. Ng'ato nyalo yudo kochwako nyuka ne moro to chwake mar pi. To sukari mineno wamedo gi gik ma Inda medo gi. Magi mit thum emomiyo yani onego bed ni wamed riekni gima nyalo donjo no wakel. Koro kaka an Kelly ambanya wacho ni thumbe na ma record agogi to oluoge gi gita. Gi gita manomol migoyo. Omede gi gita ye. Koro nitie kumoro ma wadwa ni mondo waket ohangla. Ohangla warie godo international. Koro nego wabole kama Indo sikete no kik wadoge chien. Kama wadogo wayudo kata ni nyatiti moro be nyadonje gwela. Okay, Kelly koro tuole mari mar ko ote mag Happy New Year nikech Christmas osekalo. Koro hawi mag higa manyien ne osiepe wede kod mafans magi ma ethulo. Mokwongo anyalo duoko erokamano ne Nyasaye moloso odiochieng' ma kawuono mwachopo ka. Ote mag Happy New Year aoro ne joherana duto te. Mama wa monyuola Cyprus Maganda, Happy New Year mam, Nyasaye omed gwedhi. Nyako morita Maminot, Kanu Umbei, Nyasaye ogwedhi mam, Happy New Year. Osiepena duto te medu support Kelly, ahero kabisa. Ng'at maneno wasani kiwuok ka donjo YouTube imany Kelly Chogo Jarawila idhi yudo gigani kanyo kendo thumbe wan go kanyo mabeyo kabisa. Aduoko erokamano ne support musebedo kumiya nikech kok un dokan kama antiere to aduoko nu erokamano kabisa. Nisoka kiyudie mbui kantie wach moro amora midwa medo kitieko go to be oyieni timo mana. Sawa, onge wach. An iluonga ni Kelly Chogo Jarawila. Kidhi Facebook Kelly Chogo Jarawila, also social media platform Kelly Chogo Jarawila. Inyalo contracta donja inbox akanyo kaponi in gi gimoro midwa ni wawuo. Namba na be nitie anyalo chiwa ng'at ma dwaro miya kata mana tich moro inyalo manya namba no en 07 68 88 24 50. Okay. Erokamano ahinya Kelly kuom chopo e studio mar Ramogi kendo kelo nwangolo mamit kabisa. Wageno ni higa manyien Nyasaye biro medo yao ni yore ni mondo imed kelo nwathum kakikele. Asante sana. Yakomuge Juang in be akaw thuolo mar goni erokamano maduong' kabisa kuom bedo kodwa chakre saboro nyaka sechegi eki. Wa wish happy new year kamoro ma intie. Gi ang'eni sani wede gosiepe nitie gweng' kanyo untie gi anyuola te bedo kanyo celebrate Happy New Year kod Christmas mit maratari wan mamor kodwa ahinya. Happy New Year ne mafans wa duto te the only obedo kodwa nyaka sani. Anto iluonga ni Local Instrumental
oriti masani.